Timb adhula mar Kabati Youth nong'ado otiko mar biro tugo tuke mag FKF NSL tok loyo Dandora Youth gol 1-0. Kabati ne tugo e division mar FKF mokwongo e jaloch mar kidienyno mar Zone A. Mae tielo mokwongo ma Kabati odonjo e NSL. Tumefight, mafans wetu wa Kabati wametusupport, vijana wamejituma. Tumekuwa na scenarios zenye ziko na ups and downs, but tumeweza kufight na tuka bounce back mahali tulikuwa tumeteleza, na ndio maana tuko champions sahi. Timb adhula mar Luanda Villa, Vihiga United kod 3KFC noyudo loch e tuke mag lig mar NSL giko odira. Kibra All Stars